bende dochiwo fuongro kapo nono ni holo nikech giwacho ni yawa mathoth holo omenda mabuo silinga 1,000. To 1,000 ni kakoro dware gi fuliza giwacho ni kin thuolo mar ndalo adek gibio fuongro makoro kibed kichulo percentage from the 4th day okichado chulo percentage akeni yawa matindo gi ka holo omenda ineno ne gi holo omenda mar timo nade. Ing'eyo ni research osewacho no vijana ma holo omenda gi mokwongo ka gisenwang'o omenda gima gikuongo timo en gintie kod gima ginyalo chamo ama kaka rent ama chiemo. Mar ariyo to giketo airtime e simu gitumo data to data gin gik ma gigogo mana gimiluongo rumors mar no Raila nitie koni Ruto nende nitie kocha Sonko wacho Hamas ji mago on gik mok nyal konyo ng'ato nikech ing'e ni an akwayo vijende gi don't spend your time on things that brings poverty. Kiki ket secheni igik makelo dhier. Ing'e ni ka iketo secheni go airtime mari go pesano igik makelo dhier kaka siasa ni in kori forward video kigolo koni titero kocha i-download form mani IBC portal ki oro nji form man's errors ting'e maber no kitine IBC ting'e maber kata ki oro forms go ng'at mabro ng'iyo gi bende onge. Ing'e ni jo Kenya waseketo seche mang'eny magwa igik makelo dhier. Gik makelo dhier gi ni in kori